Odhiambo machielo nyakoro mgajuang hakaw marwa chenro ni mar OIMORE entai pradek dweno mar apar higa mar 2023 bende sekta mar somo dichieng' ma kawuono jopuonjre matimo penj madongo ma pacho ka mano penj ma klas 8 mar KCPE kod penj mar grade mar 6 KPSEA ochako penj ayanga odiochieng' ma kawuono. Wami kuku mag weche kaka weche nodhi mago magarita ka bende wami kaka nota chenro no odiochieng' mokwongo ka bende jatend piny Kenya William Ruto noto elemo kuom chenro go. Kora mgajuang parni ma en chenro mogik mar KCPE kara penj mogik itime pacho ka bende koro piny Kenya gero donje somo manyasani mano mar CBC eyo mauyanga. Niswani to indo nyakora mgajuang parango giweche mag KCPE odhiambo kawuono poda mi thuolo mar kwayo hayo makare hayo maber ni jopuonjre bende koro dhi mbele gi timo penj ma KCPE kachiel gi penj go ma KPSEA mana e Ramogi Tv. To mokwongo magi momiyo pek. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. Na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu. Penj mogik mar KCPE ochakore kawuono kamar grade mar 6 bende jopuonjre ochako e Kenya mangima. Ya shule wenye wanachunga mtihani ni kawaida ni wawili, lakini kuna ile operation ambayo kawaida inaendelea kwa sababu hii ni ile ambayo imekuwa na mambo ya banditry and all those things. Leo chuno jolony rito moko kuom skunde gwenge mabaringo kaluwore gi luoro mar arita e kinde mabende obilario ne miruti onego kako penj go. Apenjo ujo turo bentie kata siwan sitatin manigi maram. Wakwae ni mondo kelwa barabara mano singo nwa. Jopiny ma Migori ywa kaluwore gi chal marach mar ndara ma Masara kocha Muhuru e sub county Manyatike. Machiegni kendo nyakoro mgajuang kamano kuom Ramogi Tv mano mar miweche manyien aikore makare mar miweche gi kabende nyalo biro thuolo mar goyo kodwa mbaka e lai mar ote machuok ari adek auchono no kabende wantiere live e Facebook kacha gi YouTube duto warwake pacho odhiambo kawuono wantiere gi jaloko marwa Belinda Adhiambo. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Piny owacho koni skunde duto mag sekondar ok bi medo omenda mag somo ne jopuonjre ma klas 8 ma ochako penj odiochieng' ma kawuono kinde ma koro gibiro donje klas mar 9. Moyangi jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu mano ochopo e skund primar ma Kikuyu Township kachiel gi jatend piny Kenya William Ruto. Kaka jafwambo mar Yuitho Mondi lero no gikoni jopuonjre duto biro dhi e klas manyime ma ok orang maksi magiyudo. Gikone odiochieng' ma osebed ka irito higa mangima kod jopuonjre mag grade mar 6 kachiel gi klas 8 chopo. Otas mokwongo mar kwani pogo ni jopuonjre gi kar sari okinyi. E kaunti ma Nairobi, kowuok e skund primar ma St. George's, jatend migepe Musalia Mudavadi kachiel gi apisas mamoko mag somo ne ochopo mar keto seye chakruok mag penj go. Musalia ukoni gitiyo machiegni kendo kanyakla kaka piny owacho mondo mi gineni penj ma ochakore kawuono otime e yo ma oyangore gino ma omiyo giduto giwuok apise gi mag chopo e centers mag penj. Actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach. That is what we are seeking here. E kaunti ma Kiambu, skund primar ma Kikuyu Township, bende jatend piny William Ruto, jatend migawo mar somo, apisas mag nek kachiel gi jatatije mar TSC e kinde mamoko ne ochopo mar keto kokgi e chak penj go bende. Mashogu medo go poro ni penj mag KPSEA gin mana mar nono nyalo mag jopuonjre tok biti go e keto jopuonjre go e grade mar junior school. That exam, Your Excellency, is not for placement but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have enough classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed. Ruto, bende ne okoni seketo ikruok makare, ma otelo ne keto jopuonjre go e klas 9. Gilero ni skunde ok bi medo omenda mar somo mar sekondar higa manyien. Na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu.
wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. It's not increasing their fees when they go to form 1, and all of them who are here are going to be placed in form 1. We have enough places. There is no school fees increment. It is 53,000 for national schools and extra county schools, and 45,000 for county schools, and it is going to remain as such. Higani maromo jopuonjre milion 2.6 timo penj mar KPSEA gi KCPE kabende nie higa ma piny Kenya goyo e oriti ne penj mag KCPE ma osebedo kuom higni 38. Judith Omondi, Ramogi TV. Odwang'yo mag somo jopuonjre ma skund primar ma Kapinda Sumi County ma Baringo notimo penj mar KCPE kod KPSEA e bwo arita mager ka jolweny mag KDF ema notero penj e skundno kendo nochiwo arita ne jopuonjre go e kinde penjgo. Man kaluwore gi monj ma osebedo ka itimo gi jonjore gwengego, monj momiyo noselor skundno kuom kinde. Kamachielo bende obila manoriko ko penj ne nyamburko margi nonyono miruti ma onego ji 2 kuomgi e gwenge Madadab. Okinyi mar wuok tich, penj madongo ma pachoka mar jo klas 8 KCPE kod mano mar jo grade mar 6 KPSEA chakore ayanga. Kata kamano, chal mar lwasi opogore sub county ma Baringo South e county ma Baringo ka arita otuere kendo jolweny omanore gi gilweny ka gichopo ka penj center ma Chemorongion, penj mitere skund primar ma Kapinda Sum mantiere kilomita 3 koya e center no. Bang' dakika machuok, jolweny go donje skundno machal kahono ne jopuonjre ma Kapinda Sum, skul ma osebedo ka ithoro lor nikech monj mithoro tim gi jonjore gwengego ma osekelo ng'ikruok e sombgi. Kata kamano, gipong' kod mor kod ilo ka ginyiso geno margi mar kadho penjgo. Jolweny mag KDF oloro skundno mar rakruok gi gimora mora kata ng'ata manyalo kelo rochruok e kinde penjgo, ka bende gitiyo gi nyong'ong motesni drone mafuye yamo mano mar go tarubine kur lwasi mar skundno. Kila center ina mausa mawili, lakini kwa sababu ya mambo ya usalama tumeweza kuongeza maafisa ambayo wanachunga hizo environment, wakichunga mashule na pia raia, ili mtihani iweze kuendelea kwa njia ambayo inastahili. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wanafunzi wataweza kufanya mitihani yao kwa njia ya amani, kwa njia ambayo haina utatanishi wote. Kwa hivyo tunaomba kwamba washikadau tuweze kushirikiana ili watoto wetu waweze kufanya mitihani kwa njia ambayo inafaa. Skund primar ma Kapinda Sum osebedo kolor kuom higni 3 kaluwore gi monj ma kinde ka kinde ma ithoro tim gi jonjore. Kata kamano, noyawe higa ne dwe mar 2 bang' jatend piny Kenya William Ruto lando jiwo arita e gwengego. Kando na kuchunga shule, kuna zile operation ambazo zimekuwekwa especially within Baringo South, Baringo North, na hapo ndio mtakutana na extra askari wetu ambao wakiendelea na normal operation. Kwa hivyo ya shule wenye wanachunga mtihani ni kawaida ni 2, lakini kuna ile operation ambayo kawaida inaendelea, kwa sababu hii ni ile ambayo imekuwa na mambo ya banditry and all those things. Arita makama biro bang' jonjore monjo skundno kod kambi mar GSU Makono tich 2 mokalo, monj manokelo rakruok e kind jonjore go gi apisa mag GSU kuom seche 6. County ma Baringo ntiere kod jopuonjre mohew 17,000 matimo penj mag KPSEA ka jopuonjre mohew 15,000 timo penj mar KCPE. Kamachielo, e county ma Garissa, obila magarita kwene oore sub counties mafafi, Dadaab, Liboi kod Hulugo mar ketarita makare na jopuonjre matimo penjgo. Kata kamano, obila 2 mag GSU ne otho kama moko 4 yudo hinyruok bang' nyamburko margi manoriko chwalo tese mag penj nyonyo no miruti manotegi e bolo e gweng' ma Egedam mantiere apaya ma Dadaab Garissa, monj ma ichich notim gi kweth njore mag Al-Shabab. Obila manoyudo hinyruok noringo e osiptal ma Dadaab kama gidhi nyime gi yudo thieth.
Koramga Joan Karabed ne jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu no mondo lando ni piny duto no chope skunde duto mapacho kae wang'sa skunde moko to no deko mar chako penj. Maromo skunde 11 e kaunti ma Marsabit no yudo midhiero mar yudo penj kod chopo e skul nikech oula mapek manokel kod koth. Gwenge makaluo bende chenro mag penj no dhi nyime ka arita no ridi gi obila kod jorit penj. Jafwambo mar Judith Omondi miyo ler mathoth ewi midhiero moko ma obedo e odiechieng' mokwongo mar penj go e pacho ka. E counties mamoko ma opogore kod Nairobi gi Kiambu bende chenro mag penj ne odhi nyime. Kaluo Migori jopuonjre maromo 43,137 mag klas 8 kaachiel kod 39,142 mag grade mar 6 ochako penjgi madongo e okinyi ma kawuono e kuonde timo penj maromo 815. Kata kamano, 2 mag skund primar ma piny owacho kod Mibachi to ne oyudo kinde matek e ndiko penjgo ka gini e kar thieth ma Migori County Referral bang' nyuol e yo makare. Homa Bay, County Commissioner Moses Leland oyango ni penjgo ochakore maber nyaka e chula mayudore e nam Lolwe. Chenro mag penj bende ne odhi nyime e kaunti ma Kisumu kod Siaya. Kaluwore gi jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu, penj ne ochopo e centers duto mag penj e pacho kae wang'sa. I've confirmed that each and every part of the country, Your Excellency, the exams have gone to all the schools. Ma kata kamano ne ok en adier kaluwore gi lipot mane wayudo kawuok e kaunti ma Marsabit. Kaluwore kod komishona mar kaunti no, nyaka kar saa 6 odiechieng' skunde 11 ne pok oyudo penj nikech koth mapek mane odino ne nyamburko machwalo penjgo e skunde. Ile mvua ambayo imekuwa inanyesha katika sehemu zetu na kuweza kuathiriwa na mafuriko, mahali ambapo tumepata changamoto kubwa katika mitihani imetoka katika hiyo sehemu, kwa kuwa kufikia wakati huo ambapo inaelekea saa 6 za mchana shule 11 zijaanza kufanya ile mtihani wake wa hisabati. Mombasa bende koth ne obetie mapeko kinyima kawuono makmana ni jota penj ne ochwalore ma otero tese skunde. E kaunti ma Uasin Gishu, skund primar marap Moi kama jopuonjre 5 nyowito ngimagi, jagoro ma ongirore migao mar somo Belio Kipsang oko ni japuonjre achiel mane oterie od thieth ne osegol kendo ne ochopo mar timo penj. Kata kamano, Belio koni nitie jopuonjre mane okondik kaka jotim penj kata bed ni ne owinjo gi tim penj gino mabende ginono. The one kid who was in grade 6 and who was taken to ICU was discharged yesterday and was available in school today to do the examinations. We are aware there are a few teachers who are careless and may not have registered the students for the examinations, which is a serious offense, and investigations are ongoing, and those who are culpable of not registering our children will be dealt with in accordance with the law. Mapodi tudo gi penj ma ochakore kawuono bende en japuonj mane ondhi kod obila tich 4 ma okalo ka itude gi chwalo tese mag penj. Ochwali e nyim doho ma Nairobi odiechieng' ma kawuono. E nyim jang'ad buche Bernardo Choi, jalno ma oyang kaka Nicholas Gumbau ne otud gi yawo mbui 10 mane otiyogo e uso tese mag penj nengo mar shillings 1,500 kod 2,000. Bura mar japuonj ni ibiro tal kendo tarik 13 dwe mar 11 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakoramga jonjo tatijari e karabudho mar Amazement Park e County ma Uasin Gishu omaki kaluwore gi masira mar tho ma jopuonjre 5 mag Arap Moi Primar manyocha ikore ne timo penj margi mar KCP mano chakore kawuono. Komanda mar obila ma Uasin Gishu Benjamin Mwanthi no oyango meko margi kolero ni achije go idhi med geng'onegi kanonro dhi nyime. Yangore ni jopuonjre go nyocha rikoter mondo me odhi okwe wigi e kar budho no nyocha yiegi onimo kendo kelo tho margi. Went and removed what is normally a kind of a canoe that we have here and drove themselves overloaded. Unajua saa hizi ni siku za mwisho kuanza exam Monday na pato wanawachilia watoto watembee. Tunaona mbaya sana. Tunataka haki. Hii watoto wakati waliingia maji walimu walikuwa wapi? Wakati walipotelea kwa maji walimu walikuwa wapi? Mpaka mtoto mwenzao nasikia alikimbia kwenda kuita mwalimu.
Kwa dhi e county makisiyo bila mag GSU no monjo kendo luoro apis governor makisiyo Simbarati mantiere lab matuke Magusi Stadium. Pod okoyangore gima dibed ni omiyo bilago no chopo kanyo kendo keta rita mager. Kata kamano Governor Rati to wacho ni nitiere weche moko mag siasa mane iwacho kaluwore gi chenro mage mag kedo gi mibadhi e county. No jafwambo marwa James Okoth miyowa ler. Ma e chal mar apis Governor Makisi Simba Arati mayudore e alap tuke Magusi Stadium. This is just sheer nonsense, misuse of GSU. But as a governor, I won't run away from my kingdom. I'll protect my kingdom with my bare hands against the guns and the bullets. I'm ready. Apisas mag GSU maneo manore gi gige lweny no chopo kayo kinyi saa 2 to bang' moko kuom gitimo apedha e apisno motelo ne biro mar Governor Simba Arati ne giluore ka gichung' ka sigingi. Picha e apis Governor ne chalo kama. Governor Arati lieko ni nitie jomagete kaluore gi chung' mare e weche siasa kod okenge ma osebedo kokao e lwenj mibadhi. Because I have information, and this information I know is a true information from the people who have given it to me, that indeed there are those ones who want to satisfy. There is nothing. It's to satisfy their ego. Finally, I'll stand. If corruption will take me down because of fighting it, I'll do it. Bange, Governor kod jodito e county no dhi achiel kachiel nyaka kar log tich mar okwach kich e county no ka gidwaro ng'eyo matut kotenore gi apedha no. Kisii County, Paul Simba Arati has come as a law-abiding citizen to report of an anomaly, an illegality, an unlawful action or activity that was being perpetrated in his offices. Kalure gi komanda ma county no ne onge apedha moro amora ka apisasgo ne tholo mana kuoro e dho apis Governor no. James Okoth, Ramogi TV. Komiti mar od bura marango weche maoko nodonje tielo mar 2 mar dawo ji mogwel ne lemo mag bedo jobetre pinje maoko mayande ogwel gi jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo. E nyim komiti moko kuom gi ne dhogi omoko bang' duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC rem puodho nyingegi kaluwore kod chilo moko mag mibadhi mamienogi. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nolo wachno kendo kono ripodno hayo machal kod ma. E nyim kamiti mar od bura mochung' ne weche ma oko. Cyprian Kobai Ringo. Otobedo maliet ne George Makagoye kinde mane dayo dhoge ne lemo mar bedo jambete mar Kenya e piny Djibouti. So does that qualify you to... Kamiti no yango ne Makagoye ni duol makende mibadhi EACC orem podho nyinge kaluwore kod mibadhi moro mane omiene kinde mane en jata tije e bad migao mochung' ne chenro mag nembe e ka mibadhi weche mag nyiepo mag mwandu moko ne miene. This is a letter that we received from Ethics and Anti-Corruption Commission. It says that further, the commission is currently progressing an inquiry where Mr. George Makagoye of ID number 352598 is mentioned in a matter involving alleged irregular payment of legal fees to a law firm by Kenya Maritime Authority. The procurement of this service was taken very urgently. I called the procurement, I called the accounts, and I called the corporate secretary together and asked them, what is it that can prevent us from paying these people? Firstly, the invoice was for 4.4 million. However, there was a rejoinder on something which they call determination through the court with interest, which was now coming to 5.2 million. Inyim kamitino nyawadgi Joyce Kasimwa okete tago maliet ka bende en kod lony mopuch mar bedo jambete mar Kenya e piny Angola e kama kamitino koni Kenya kod Angola onge kondeke madonje pinje ariyogo nyalodia. We should be alive to the fact that there are no direct flights from Angola to Kenya or Kenya to Angola as we speak, and the two countries have been urged to finalize discussions on the reinstatement of direct flights between Kenya and Angola. An option would be for the two airlines to code share
so that we can get the direct flights going as soon as possible. I think right now it is only Ethiopian Airlines is doing the direct flights. Tudruok mar Kenya kod piny Somalia. Iringi kubai mogwelele mo mar bedo jambete mar Kenya piny Somalia. Oko ne kamitno ni en kod ting mar bero lwasi mar arita kwe e kind Kenya kod Somalia. Kanyakla kod yaro hala mar Mira. Ma pinje ariyo go keto nyime kata doko ni rochruok mar arita kwe. Rocho ng'iye kind pinje go. Kenya and Somalia could be the biggest trade partners. But there are major obstacles. For example, the border is officially closed. If we withdraw these officers from Somalia, how will be Somalia itself? Also, Somalia itself will be safe, and even Kenya itself will be safe. So, Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jagoro mongirore migao mar jotiche pacho ka koni piny owacho oseng'ado oko kembe moheo 500 mikoni osebedo katero jotiche pinje ma oko tok chik. Jatelo ma Loso Mombasa koni chenro mar nono kendo puodho kembe duto mosebedo katero ji e pinje ma oko manyo tich koro dhi nyime bang' yangore ni jotije mamoko ijuang'o e pinje ma oko. Jafwambo mara Joja oko miwalerno koya e kaunti ma Mombasa. Jagoro mongirore e migao mar jotich Shadrack Mwadime ne otimo limbe mare mokwongo e kar tiegoro were tije lwedo midendo ni National Industrial Training Authority mano e boma ma Mombasa. Kae, jatelono kata kamano ne okoni ok omor gi kwan matin mag rowere mowuok oko mar puonjore tije mag lwedo to chutho e kindeni ma oganda mathoth ywago nok mag tije. Ninaona kwamba taasisi zetu hatujazitumia vile inavyopaswa kuzitumia vyema. Watoto wetu wakuje wapate masomo, wapate vyeti ambavyo vitaweza kuwasaidia kupata kazi huko ng'ambo na pia wapate kazi hapa. Kisha na ile mikopo ambayo tunapeana, mikopo ambayo yanatoka kwa Hustlers Fund, wanaweza kuitumia waanze biashara zao. Ni mtu ambaye amejifundisha jinsi ya kuunda fridge ama kufanya electrical wiring na kadhalika, mtu aanze biashara zao. Our mandate and function is to ensure that we transform the youth and the citizens for job-specific skills training. To bang' piny owacho yango ni nitiere kambe moheo 1,000 mosebedo katero rowere manyo tije pinje maoko, jatelono koni sani gidhi nyime kod chenro mar goyo kogno kambego. Olero ni chiegni kambe 500 oseng'ad ketgi oko bang' yangore ni gichoko muom kuom rowere maginyiso ni gidhi miyo tije pinje maoko kaeto ijwang'ogi ka gisechopo kuno. Zile ambazo tuliona kazi yao ni kazi ya kibinafsi na kuwahadaa wa Kenya tumezipunguza sasa ni karibu 500 na bado tunaendelea na vetting. So that wa Kenya wajue kwamba sio kampuni zote tu ambazo zinaweza kufanya kazi ya kuwasaidia. Now this is what I want to encourage wa Kenya. Waende kwa website ya National Employment Agency. Hizo kampuni zote ziko pale kwa website yao. Usisikie tu mtu amefungua ofisi mahali fulani huwa anapeleka watu ng'ambo basi ukaenda ukajisajili nao. The genuine ones are within our website. Achiel kuom midhieche mano yango en deko mar chiwo oboke ne rowere mosetieko tiegore ni mar obokego ikoni wuok mana e pinje maoko. Now for the purposes of security of the certificates we are procured from outside. It will take between 2 to 3 months and we are trying to clear the backlog of the certificates because of the change in the automation that the system was using so that we are able to transfer the certificates to ourselves. I want to see it done. That is now a directive, from the principal secretary. And going forward, if we have the capacity of producing the certificates within, so that a young person is not kept waiting for an indefinite period of time, we will undertake that through an RRI program. Ma timore sechegi mabende moko kuom rowere Mombasa ne onyiso mor margi bang' piny owacho chako chenro mar chiwo nigi oboke mag wuoth mosebudho ka morgi en ni gidhi manyo tije e pinje maoko. Na naona safari yangu sasa imeiva pia kwa vile nimepata pasipoti yangu, ile green pasture yangu naona nitaipata. Sasa hizi tunajiandaa kutafuta safari za kutoka nje, kutafuta maisha mbeleni, kwa maisha Kenya sio rahisi. Sasa inabidi tutafute safari na safari sio kupatikana inakuwa rahisi kwa sababu ya pasipoti zetu na pasipoti nimepata ndo hii hapa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Ripot no Mombasa nyakuramga jamu keno kanyo gijoja koterwa yo mokwongo enda kapreo koda ngwen bangsa dek marotieno chenro eno imorero kamano ko medokete manakera Ramogi TV mama Andrew kwayo haimaber ne Raika Nyaika Primary School Mawuri Patrick Otieno Some kwa haimaber ne Stephen Minara Minara Boys kwa ne St. Stephen Minara Boys kama wode Andrew Ngasha Some kaeto wacho kayo ne nyinge Eunice kata nyako chia entiere Nyamasaria Kisumu onena wasege wacho na nyisi nyithindego ni hoero giera mogundo neno kanyo wacho ni mabero dhine jo punjete matimo penje odiochieng' makawuono mano Naftali Ooko mar Uradi aneno ote mar Ayomo Nyawara wacho ni entiere Arusha Tanzania oko maber na jopuonjre ma klas 8 gi Kipsea jonyuol wacho ni kachiel gi jopuonj onge jopuonjre kik masira makge mano ote mar Ayomo Nyawara jamta woda wasiboda wacho no seche kin kaka pile Jane Linet kantie Gori wacho kanyo ni entiere kodwa kaito Cassis Josephine aneno bende ote mar Lilian wacho ni nyamin gi Monica Duda kantiere Mbakasi County ma Nairobi oseche ntiere kodwa chendo nyakuramga jwang aneno Swales Grand Hori wacho kanyo ni entiere Kisumu dala jonyuol mondo rit nyithinde kinde magitimo penj maduong' mano bende ote mare kanyo Makawuor wacho kanyo ni en min Edi Betty Chok oneno ayo makare entiere Arude School Kawango Village en bendo seche kina Makaluga japenga chiel Marabom Center kwayo hayo mabere nyithindo duto mochako penji kawuono Eriko Demo kaya chunge Kanyamkago wacho nogwa musa nyola mowito nyithindge masira makamano Pastor George Mar Road Jesus Fellowship bende wacho no seche kin kaka pile entiere kodwa chenro Koya County Homa Bay Dorothy Dimba wacho ni oro hai maber ni nyithinde Chantel kantiere Mbaga Girls kod Shanice kantie Matera Primary School wacho ni Nyasaye mondo mi omigi kal penj eyo makare Ajoy Nyar Koyugi wacho ni entiere Homa Bay County entiere Kabondo Chiro Kowuor Center kanyo wacho no kwayo hai maber ne Kolar Primary School Masogo Primary kod Sauna Primary School Ruth Nyathi Ochieng aneni kacha in bende wacho ni apis arati to imanyango sirikal Dimarach giweja telo mondi oti en thuolo mane wacho ni en wach mane ma dak ne terie kara Nyamira wacho no wuoro wach no dak ne jo bilago dhi kata Nyamira wacho ni piny wacho we haratio dhi mbele gi tijero kamano Ruth Ochieng Joel Adrian wacho kanyo ne en okwayo ne Kochienge gi Achego Primary School hai maber duto kantiere Ndiru Kagana Roni Ramboroni neni kacha kantie Kajiado no bende Calvin Ochieng Gono kantiere South Nairobi wacho ni Akuloked kendo entiere kodwa e chendo ne Locked kendo entiere kodwa e chendo ne odhiambo makawuono aneno bende Stacy kacha wacho ni en bende oseche kin Dano Chung wacho ni en bende oseyore chendo kato Morino Koth kantie Mbakasi Nairobi Otinya Conscience Jonathan wacho ni Nyagunda Sublocation South Sakwarengo Village Ramogi TV chopo eyo makare bende aneno kanyo Otema Stephen Oginga the Governor wacho ni weche gi chopo negi eyo makare entiere Marindi Kanyada Homa Bay hai maber ne Oginga Efia Nyango madhi mbele gitimo penj mar grade mara uchele skund primar Mamarindi aneno bende ote mano Morge Jacob Mulei wacho ni Limuru Ramogi TV chopeyo makare bende aneno kanyo ote mar Odhiambo Collins Misunga wacho ni en bende oseche kin kaka pile kendo mora hinya gi chendo ni mar OIMORE ote machielo kanyo oya ira Manu MC Solo wacho ni entie Ndhiwa County ma Homa Bay oseyuro kaka pile entiere kodwa Kaito Diza wacho kanyo ni nyamin gi Monica Duda entiere Mbakasi Hokau Mos Nyara Naomi akone hai maber ka entiere Waiga Primary mano otemo ya Lavender kato Nyakwar Ogigo Frank wacho Ramogi TV Asembo chopo eyo makare bende aneno kanyo ote mano moya Victor Omolo Victor wacho ni penj wacho ni kwani Simbarati bende timo penjiro ne police mano penjo Aduda Kula kijana mdogo bende wacho kanyo ni gwengego mag Bwembuka Ramogi TV chope yo makare Larix Madot wacho kanyo ni oneno weche gi maler en gima magi Alice Matthew kato gi Jen Auma Abongo duto magoda guludala wacho ni okwayo ne Willis Jackie kod Hillary Clinton duto mag Godagulu hai mabere kina bende koro gidhi mbele gi penj go manyien Novin Novisi yule moja kantiera Ngue bende wacho ni weche gi chope yo makare okwayo hai maber ne Jorangue
girls kadhi timo penjo. Chieng' Wuod Ahero kantie Naivasha iwacho ni Simbarati odwagore gi jowunde Angumi wuoro. Aya, Steve Nyakwaragai to wacho kanyo ni omora ahinya, odwani mondo water nyasi mar ariyo mar Ramogi Tv gwenge ma Mombasa. Aya, wayuo matinya Ramogi Jwang' ote odhuro kae kata kamano mendikonwa lai mar tima choke na ria dek ocheno no kabende wantiere live e Facebook acha duto warwake pache chendo ni maro imore wayuo matin kwa duogo pod wantiere kod gima thoth e chendo ni maro imore kikidhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Wateja huprefer stock zangu. Juu ziko tayari kubaliwa paf. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Iyo, bwana leo umedunga unakamsa nini? Umeenda kudrop album nini? Leo ni kwa malotu. Cheki hizo odds bana. Buda. Unachezaje hapo? Buda na hiyo ya katikati singeka kichwa itajipa. Buda nakwambia WhatsApp hapa ni bibi yako Buda. Wangu umenitambua. Sawa. Pata odds moto. 100% welcome bonus, stats za game, markets kibao. Na kama beti naungua, una cash out kabla ichomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki na give. Ruka juu, nimeka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Book your festive holiday na View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Machiegni kendo Ramogi Jwang' hero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV wadhi mbele gi mi weche manyien kako ratiri nyake kaunti ma Migori. Jodak e gwenge mag Muhuru e sub county Manyatike kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ogolam apaya mawuok Masara nyaka Muhuru Bay kage wacho ni giol kod singo makinde ka kinde. Jafwambo marwa Jojuma miwalerno koya e kaunti ma Migori. Apaya maduong' mowuok Masara nyaka Muhuru Bay e sub-county Manyatike ma osebed kaigano ni dhi go lam osebedo mana josiasa tiyo godo e kinde mag kampen. Josiasa kao chakre komno mar MCA nyaka kom mar jatend piny Kenya kuom higni maloyo 10 osebedo ka singo ni oganda ni kao yiergi gidhi goyo apaya ni lam, kata kamano singo ni pok ochopo. Apenjo ujo turo bentie kata C1 C13 manige maram. Sijui sisi umetuweka wapi.
lakini kwa sababu hatuna barabara. E kinde manyo mbulu motel ne yiero maduong' mariga malufari kopare kodario oganda igwego mag Nyatike wanje ten piny Kenya masani William Ruto ne osingo goyo lama pani tok ndalo machuok bang' chamo marapis kata kamano mae koro poko timore. Mheshimiwa Rais, tunakuomba katika barabara yetu ya Miuru ni mbovu sana, tunakuomba tutengenezee barabara kama vile ulivyotuahidi. Ndio maana kuma wantieni mano wacho ni odonja ni itogero no barabara dongi do yie ongiwa kaka jo Miuru. Jiwuoth matiyo kod apayani wacho negi kale midhiero mathoth werani apayani koro rach mokalre. Mione wakwayo jaduong' ni kiyie mondo ilosnwa barabara wani nikech omendwa kaka dhi e chiro onge, kaka wachiem kata kaka chiemo akucha kabiro ka otamo nikech barabara rach. Sani odhi onera tieny kaka en ratieny ochopo. Jodegego mag Nyatike wacho ni rach mar apayani ma osebedo kigane dhigo lam osethiro chenro mag dongruok ma oting'o mano mag ohala e gwengego. Ok nyal dhi maber kaka wa mama kata gi ji duto wakwaye ni mondo kelnwa barabara mano singonwa nikech Miuru ka emano miye kura e Nyatike mangima. Rech wato kinyi godhiambo ok donje market. To watuo dhako kata kani dwa en emergency otogi e korio kapok ochopo level 5. Gi wach ni rach mar apayani osemiyo kata boma Miuru ok nyal dongore kakoro gidwaro mondo koro goe lam. Hatuna hata bank, hakuna hitaji zote tunaenda Migori, kutoka Migori mpaka Miuru shilingi 500. Ka opogore kod apayani mawuok Masara nyaka Miuru, jodak ma Nyatike bende dwaro mondo gedo mar apaya mowuok Masara nyaka Sori ma bende gedo ni osekwamo kuom kinde malo higa achiel bende koro tieki mapiyo piyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa Migori ateri dho wadh nam chumbi kama gavana Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir kawuono noyawo yanga chenro mar tiegruok ne jopuonjre 214 e bwo chenro mar Likoni Community Development Agreement Committee motesene CDAC e ka tiegruok mar Bandari Maritime Academy. Tend County ya Mombasa kod bad migawo mar Kenya Maritime Authority oyiere mar neno ni jopuonjre 500 oyudo sir mar okumba mar thieth kokalo kuom sirikal mar kaunti ma Mombasa. Lalruok bende dhi nyime mar neno ni jopuonjre ma oyudo tiegruok mag tich oyudo thuolo matie sekta mar wuodhe mag nam. Mwishowe mutakuwa ni 500. Hii leo 214, kisha baadaye wataingia wengine 96, wengine 96. Na tukimaliza hawa matu 500, swali ni tutachukua kile cheti kiwe kimekaa, tukae pale tuangalie kila anayepita katika feri tumuoneshe cheti chetu, ama tutakitumia kile cheti kiwe ni chenye manufaa kwetu? Tuinueni uso wakati wa nyinyi kusoma, tuinueni uso wakati sisi tunawabeba, tuinueni uso wakati tayari mushaanza kufanya zile kazi. Tumeelewana, sio? Tunawatakia kila laheri katika hii safari mnayoanza, na tutashirikiana pamoja na County Government of Mombasa kuweza kuhakikisha kwamba zile dreams zenu mmeweza kuachieve. Kwa mgaji wangu wakala wadhi e pinje maoko kama lweny matege kinde piny mar Israel gi jolwenj Hamas e piny Palestina sani odonje okang' mamalo ka kit monj ma jolwenj Israel medo timo boma ma Gaza omedo kwand jok ma osewito ngimagi nyaka sani. Matimore ka geche mag piny Israel mag lweny nonenore e ndara maduong' kochiwo milambo e boma ma Gaza. Eriko Unda miyo mathoth. Gechego mag lweny mawachore ni gin mag piny Israel ne onenore ka bayo miruti e wang' apaya ma jo Palestina madar kochimo milambo osebedo kaluwo. Tend lweny mar Israel kata kamano to ne owacho ni ok gibilero kuma jolweny mag gi nitiere. Bende ne giyango ni gisemonjo kuonde maromo 600 magichich ni kweth mar Hamas oponde. E seche 24 mokalo, ji 4 mag kweth Islam mayangore kaka jihad ne onegi gi jolwenj Israel, to kar dak mar jomoringo thuchegi ma iluongo ni Jenin Refugee Camp ne omonji gi jolwenj Israel. Ka ringre achiel kuom jok mane oteki ma iluongo ni Shani Luke ne okwany otieno manyoro. To e boma ma Jerusalem, obila ne ochuo gi pala ka jal mane ochuoye to bang'e ne onegi gi obila mamoko.
Jopuonjre ariyo mag piny Tanzania mane oteki kod kweth mar Hamas bende koro oyangore. Joshua Loitu Molel kod Clemens Felix Mtenga nodhi e tiegruok mar somo mar pur e piny Israel. Jambetre mar piny Tanzania e piny Israel ne osingone jonyuol ni mondo obed maonge luoro ni mar gitimo winjruok mar duoko nyithindgi kangima. Mae timore e seche ma lweny maduong' mane piny Israel ochano timo Gaza chal ka gima dhi mbele. Jawach e lo jolwenj Israel ne oyango ni jolweny magi ne omonjo Gaza ma onego jo Hamas mang'eny otieno manyoro. Kaluwore gi riwruog pinje UN, jotuo mang'eny pod okwamo kuonde thieth e nyandwat mar Gaza. Mae timore ka tend piny Israel okwayo mondo jotuo te dar ka igolo e kar thieth mar Al-Quds mantie e boma ma Gaza kochimo milambo, gima jochiw thieth olero ni ok bibedo mayot ni mar ng'eny gi tuo marach. Migawo mar thieth mar Hamas mantie Gaza ne olando ni nyaka lweny ne chakre tarik 7 dwe ni, mohingo dhano 8,000 osenegi gi piny Israel. E kinde ma magi timore, piny Israel oumoyi gi piny ni nyaka gitiek kweth mar Hamas. Eric Ounda, Ramogi TV. Mago hala nyakoro mga jang wang'iyo mago magin dongruok ki yore mag teknolojia. Jokenya koro nyalo yudo simbe molose pacho kaka luwore gi yepo ayanga mar kambi mar East Africa Device Assembly mantiere at River. Siyo molos kod East Africa Device Assembly dhi yude pacho ka duka mag fiber, johala mopogore duka mar Safaricom kod dukni mamoko mayudre e yor mbui. Simuno manengone dhi romo $7,499 irango kaka mano ma ochopo lek mar sirikal mar keto kambi mar loso simu e pacho ka. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni kambi no dhi nyuolo thuolo mag tije ne rawere. Actually responsible for arranging for that. Congratulations to all of you. My very best wishes to the investors in this facility, and I look forward to many more. I know there is a whole chain. We want now the parts that we are currently importing. The next stage is for us to manufacture many of the parts here in Kenya so that we create more industries to work with this as a value chain. And we must target that at least in the next 5 years, every Kenyan must carry a smartphone. This importation of phones has given us a big problem. Our statistics is that close to almost 50% of all the phones imported into Kenya, people don't pay tax. So I think one way of closing that gap is to manufacture all phones locally. Ndio sasa mambo hiyo ya kuimport na kutumia panya route na kufanya nini tukwamishe. One way the stairs. Namomo ke yekanyo. Lift bende chal ko limok tima be. And amoko a lift kai. Akwa ni mondo konya. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny
ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa embaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Ka en gima chal gi kakingi, to yude mana e Royal Media Services. Tarik 31 dwe mar 10 nyaka tarik 3 dwe mar 11. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Machiegni paw tuke nyakwarom gajwang' riwruok matayo tuke mag jotugo mantiere kod ng'ol mong'ere kaka Special Olympics Kenya ochako chenro mar manyo kendo gero mich kata talanta mag nyithindo matinde e pacho ka. Riwruogno notimo limbe skul sekondar ma Maranda, kaunti ma Siaya, kama ne gijiwe jonyuol mondo omi nyithindgi mantiere kod ng'ol mopogore opogore thuolo mar gero mich e tuke. Kanowe nyasino manoyo jonyuol maromo 150 kowuok e sub counties 7 ma Siaya. Jakom mar board riwruok matayo tuke gi Thuochege no chiwo thuolo ne jonyuol mar tiyo kanyakla gi riwruogno mano matiego nyithindo gino ma olero ni nyalo konyogi e kinde mabiro. Nyarani skul ma Maranda matiego nyithindo mantiere kod ng'ol nopo chenro ma kamano ni mar gisebedo kod pek mar lero ne jonyuol kaka ginyalo rito nyithindo mantiere kod ng'ol ma kamago. Adwago erokamano ni Special Olympics Kenya gi National Bank of Kenya kuom kelo puonj ni jonyuol mondo puonjgi kaka ginyalo rito nyithindo gi dala e yor chiemo, e yor health margi, and e yor kaka ginyalo bet kodgi dala mondo nyithindo gi bendo bed nyithindo machal gi nyithindo moko manie kor gweng'. We had a huge team that went to Berlin in June. We won 25 medals. Apart from being ambassadors to Kenya, these children have brought glory to their families and to their counties. So as a sports organization, we are encouraging parents and children to join our organization and work with us as a sports organization to develop the talents which they may have.
Tim Kenya matugo tuke mag hoki kidieny marwa keini ong'ado tiko madonje tielo mar nus finals e tuke mag manyo tiko mar yuore tuke mag Olympics. Kenya nolo tim mar Ghana gonde 3-2 boma Pretoria piny mar Afrika ma milambo. Kenya noyudo gol mokwongo kokalo kuom jatugo Shebete Lina e kuota mokwongo. Kenya nodhi nyime gi tugo maber e kuota mar ariyo kendo yudo gol mar ariyo kokalo kuom jatugo Bwire Grace. Kata kamano Ghana noyudo gonde ariyo mapiyo kokalo kuom jatugo Berko Mavis. Okumu Morin nomiyo Kenya gol mogik mar loch. Motelo ne tugo mar wakeini tim mar yawuowi noyudo loch margi mokwongo e Group B bang' gol makende ma jatugo Masibo Robert e dakika mar 53 miyo gi loch e kindgi gi tim mar Zambia. It's in the back of the net, and she's given the goal. Burko. Fantastic flick coming off there from Mavis Burke. Loose ball picked up by Alice Owiti. This is a chance for Kenya. More in Okumu. Owiti's loose in the circle to the baseline. Seche prario kod ang'wen tok gwetao kaka kocha mar Shabana FC, Sami Okoth oduogo kendo biro tao club no motelo ne tukgi gi Gor Mahia biro bagi chieng' tich adek e alap Makasarani. Sami Okoth nolalo ne jofwambo ni club mar Ulinzi Stars rodho gi gonde 4-0 e alap ma Ulinzi Complex ne ogweyo tayo. Kata kamano kano wuogi Ramogi TV kokalo e yor simu, jakom mar Shabana FC Jared Navaton nolalo ni Sami Okoth okogweyo tayo kendo biro dhi nyime gi tayo club no e tukegi mabiro. Club mar Shabana pok obedo gi duoko makare e lig maduong' mar adhula KPL manyaka sani gi mako thuolo mar 16 gi points 7 tok tugo tuke 8. Shabana biro rakore gi club mar Gor Mahia momako thuolo mar 2 e lig maduong' gi points 16 points 3 tok Posta Rangers. I am proud of whatever I've done ever since I got into this team. I think they also know what I've done to the team, assembling the team, getting promoted, and everything of the sort. So I just leave feeling proud that they gave me the opportunity to their team, and I've done all that I felt was right to the team. Kamachelo jatugo mariembo ne tim ma Toyota Kale Rovin Pira okao loch mag tuke rally pinje duto ma en loch mare mar ariyo koluore. Loch mar Rovin Pira monendre ayanga mano bang' jatugo mane laro kode loch Elfin Evans rem tieko ng'wech tielo mar Central European Rally. Terry Noville nobedo jaloch e tielo mag Czech Republic. Austria gi German ka jatugo Ostenak gi Sebastian Ogier tieke thuolo mar 3 gi 4 kaluore. Tielo mogik mag tuke gi biro bagi e piny mar Japan dwe manyien. Kora mwekanya mwacheke chendo ni maro imorero kamano kuom kete Ramogi TV. Kapok awe aneno ka Jojo Sino wacho ni baba gi James Okoth kantie Jera Ugenyo keto wang'e Ramogi TV kanyo kendo mora ahinya gi chenro gi. Kata no Faith wacho ni mama Helen kantie Dogi Adagi okao ote mag Musa. Walter Grace Odingo wacho kanyo ni en bende ntiere kodwa. Lilian wacho ni baba Ray kwargi Binya Miar gi Violet duto okete mana ka Ramogi TV. Nyakwaro gigo to wacho kanyo ni Okoth kachiel gi Bera timo KCP ka gin Kandaria Lara School gi kao ote mag hawi makare. Kairo Tony wacho ni norao kogola kantie Seme Holo wacho ni okao Musa kantiere gwengego. Benane no ote kanyo mar Goroba Ofweneke wacho kanyo ni en bende entiere kododia makawuono wacho ni Elda Eli Omanya
kachiel gi nyaradwen mano mar ondicho SDA. Duto keto wangera Ramogi TV dhio makawuono. Christopher Gengo kantie Kisumu Nyahera wacho ni entie kodwa. Benta Charles wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro mora ahinya gi chenro ni mar OIMORE nyakora Mungajwang. Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni osebedo kodwa e chenro are chakruok kendo nyake seche gi podo kete manakae. Bende aneno ote mano moya ira Joel Otieno wacho ni entiere chendo. Victor Molo wacho kanyo ni en bendo seche kiene kendo bedo kodwa are chakruok nyake giko mar chendo ne. Neno ote kanyo mar Bill Miseda wacho kanyo ni en bende entiere kodwa e chenro ni kendo kaka pile okowe moko kete e Ramogi TV. Brenda Lena ni kacha wacho ni in bende entiere kodwa e chenro ni odhiambo makawuono. Bende aneno kanyo ote mar Eric Opondo wacho ni entie Migori County weche gichopo e yo makare e county no ma Migori. Aneno bende ka Oguda ka Yesu wacho ni setemo manyo kaka dango wach weche moko kanyo gi dholuo tame. Wacho kanyo ni gino oseyudore kama yudore no kang'wa wachie mang'eny. Kabi aneno kanyo ka Elida Okute wacho no kwa hai maber ne Peter Lomax kod John Davids masomo St. Alfred Sunrise Adiedo Academy kato wacho ni pamoja na wale wa Got Oki Adiedo Primary School kod Obilo Primary gi Kobila Primary School. Giduto Elida Okute wacho ni ukao hayo makare mag penj mag KIPSEA kachiel gi KCPE. Neno bende ote moya kanyo ir Otis Oganyo kaito Mayen Peter bende wacho ni entiere kodwa nyakora Mungajwang. Aneno kanyo Kaduda Kula kijana mdogo Otis Ganjo Barober bende wacho ni weche gichopo yo makare kendo wacho ni Ramogi chopo Barober heyo mowinjore. Jet Vok Midega wacho kanyo no kwa hamabena Nyabera Secondary School wacho ni nyinge madieri to en Kevin Wasafi wako Adina gi mama gi Mary Mbio kagintie Oyoma wacho ni giduto gikao moso dhiambo makawuono. Aneno bende ote kanyo moya ir Morgan Heritage Junior wacho ni entiere chuny boma Nairobi okete mana ka Ramogi TV. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni Kenya Police itiyogo marach sana ka headless chicken wacho ni police onego bed neutral okobinjo bed ne gitima kagima gin youth wingers ang'oma ne gidhi omo ka Simbarati to Turkana nyocha olor negi ka gi jokuo mag diek. Mano pach engineer Lazaro Kanyambok. Kado Dediko Kech wacho ni Ramogi TV chopo ne e yo makare. Maki Mike wacho kanyo ni en Europe dala. Okwawe maber na owad gi Javan Hawi maber. Bende weche go ma KCP ka entiere Thigithu Primary School mantiere na Nyuki. Ajali wacho ni weche gichopo yo maber ka entiere Tuko Jowi Primary. Isaac Odembo kacho kanyo ni Siaya County Ramogi TV chopeo makare entiere Ndori okonya ne hawi makare ne Nyabenge Primary School kod Secondary School hawi maber e KCP kaito Bolo Erika Job Ochieng wacho kanyo no kwayo ne Doris Carlos Karadon Carlos kod Asha Hawur hawi makare. Nyakora Mungajwang yena mondo alore gi kanyo ote odhurero kamano kuom inikete Ramogi TV. In miro ote magi kato bedo ni okwa somo duto. Aneno kanyo ka Otis Ganjo wacho kanyo ni waremo ge gimos. Otis Nyakwenya wade bende ni kacha gi Boaz Makarianga kachiel gi Sir Charles Mudhini wacho ni entiere Machakos County kato school mana motis ni Kangundi Primary bende okao mos mago mag hawi makare. Walore gi Cairo kamano kuom keto Ramogi TV elo team maduomo konyo wakil weche gi kanyo reporters o mag wadute counties Nyakora Mungajwang kachiel gi Ken Muga gi Jay Bonyo kacha kotel no mondo mi wachwal ni weche gi studio ka wasebedo gi Lisi Simani Anesto bende mano wuod nam chubi wacho ni okao mos kachiel gi Charles mano wuod got. Haya wasebedo gi Benadera wasebedo kaloko na weche gi masani nyinga Lydia Okeyo. Unin maber.